Jandiko mar ahumanya manondiko buk mar The River Between Ngugi wa Thiong'o nogo sigana mar Waiyaki mano oro mondo mi odhi e pinje jowagunda Shirani Mission School mondo mi odhi ong'i yonero mar jarachar kaka ne timo gik moko. Bang'e kane Waiyaki noduogo penjo mano penjo mokwongo nowacho ni kik chik iti gima ji wacho dala ka kata kamano nyiswa gik mane ineno kaka kono ne dhi mbele kaachiel to gi dongruok giko mane dhi kono live chenro mari mar Kuku Mar Wach e tielo mokwongo nyaka nene Daktari Mark Okoa mondo mago kode mbaka bende en emang nobedo Waiyaki marwa manondike book mar The River Between. Nyinga en Haron Otieno machiegni chendo ni Doc, Happy New Year. Happy New Year. And karibu Lolwe TV bana. For the first time ever. Aparo ni higa na chako maber ka twak mokwongo. Yes. To I interview wuodo mantiere pinje gi kuma oko. First things first gidhombogo. Oko dhi nade bana? Oko dhi maber. Okane shida maduong' ahinya moloyo mopogore gi ma wang'eyo ma kawaida mar corona. Corona ni ema neno ka kendo wagone Nyasaye erokamano ahinya ni paro ni corona ne biro mako pinje mag Afrika gi ahinya ma hinywa kabisa ok nochopo. Lakini aneno ka mwalo kocha kuma wae kocha moloyo to kaka piny mar UK manyo antie corona hinyo ji kendo hinyo thoth. Jado une iwuoto manoko to un bende muneno gik ma samoro ok wane komo ntiere chande. Jomoko wacho ni corona ni en gima onge, jomoko wacho ni gima ntiere, jomoko koni no thedha, jomoko koni no nego be no hinyo Afrika moloyo oko, jomoko bende wacho ni ondere ahinya nitie lakini odwa huwa ahinya. Nyiswa dieri to gi gik moko adieri jero. Aaron, corona nitie. Yes. Kendo corona en tuo marach. Kendo en tuo manego dhano, kendo nego mang'eny. Ok anyal wacho gi confidence ni ang'eyo ni nolose, kata nokolose, kata nolose kure, kata nolose nobiro nego jo Afrika, kata obiro nego jo wasungu mang'eny. But gima ng'eyo ma is public knowledge sani en ni e pinje mag Europe kod America, both North America and South America, corona nege ji mang'eny kendo mang'eny kabisa moingo kako onego ji e Afrika. Mano teri kende lockdown kendo. Kaka piny ma nyo antie UK, piny mar Scotland. Ing'eni UK ni United Kingdom nigi pinje 4. Koro anyo ane piny mar Scotland ma be en part of United Kingdom. Kendo agone Nyasaye erokamano ahinya ni nya yudo thuolo mabiro nikech bang'e ma wuok ni to reports ochako wuok mang'eny mag cases mag corona gini medore kabisa kendo dhano tho. Fact chieng tich 4 juma mokalo oko kan wrong aparo ni no land ni 981 ji 981 manotho within 24 hours nikech corona. Koro sani as we speak the entire UK is on second lockdown. Ka ing'iyo yo ma pinje ma oko mane untiere ne ong'iyo godo corona ni rito kod kaka ne wang'iye e Kenya ka eri dalau. Ineno ka ne wakier oko koso be watemo kalure kaka pinje moko be noteme. Though wang'e ni pinje gi to gin gisego kang mbele ahinya weche mag dongruok. Ing'eni en wanyalo wacho ni en hono maduong' ahinya. Kendo akia ni Nyasaye mogo ne erokamano, akia ni wago ng'ane erokamano nikech kimo ma corona omako go pinje ma kwanori machalo mantiere Europe kod America. Dine be ni onyalo mako wa kamano ka dino hinyo wa mathoth nikech aparo ni kata king'iyo dalawa ka kata ka kore ng'iyo Kisumu ka health sector ok dhi maber ahinya. Owuotho gi bathe. To ka owuotho gi bathe kamacha de bed ni the numbers maneno ka dwaro ni mondo donje osuptal e pinje mag wagunda ka nikech corona nyalo biro ka. Taparo ni dinyo wayudo hinyruok kendo aparo ni to jowa mathoth ahinya madino wito ngimagi. Lakini aneno ka karwa ka kata ka entiere kaka omako ji ni to the numbers ni piny. Kora Kenyan climate kan ja health ahinya omiyo kanyal wacho but gima ng'eyo ni karwa ka taneno ka the numbers kata miwacho ni obedo infected on daily basis ni piny ahinya compared to pinje mamoko ka. Kendo kata king'iyo kata anyalo dhi mbele matin. Yes. Economy wise ang'eyo ni kaka Kenya wanyalo wacho ni
nikech effects mag corona economy wa osehinyore moloyo to ndalo minjo wane lockdown chande kendo businesses mamoko mabe koro ok nyal dhi mbele maber ahinya nikech jomoko tiyo from home kata ok oyienegi kaka koro king'e kapod wan e curfew chakore saa 4 otieno donge koro business mamoko machalo kaka entertainment kata bars gi accommodation hospitality industry wanyalo wacho ni ok dhi maber ahinya kaka dine obedo ka debe ni corona onge lakini pinje mawae kaka koro Europe chieng' mana biro ka na wuok e airport ma iluongo ni Glasgow airport en an international airport to anyalo ng'isi ni kila kitu nolor in fact kata corridors mineno wuothega kidhi ginene gate midhi idhe tek mago nolor tek giloso mana panya routes moko mathindo ma ng'ato achiel ema nyalo kale kata gine duty free shops mantiere ga airport kuonde ma ji nyiewe mago nolor te to imagine an international airport, a very busy international airport e piny machalo kaka UK. By the time mane wawuok no ndege ariyo kende mane wuok okinyi no. Manyiso ni gik moko chal ka gima odok chini kuma nochakore cha. To kidhi city center itself, gimora mora olor ma gimo yaw en mana nitiere gik miluongo ni corner shops. Shops matindo minyalo dhi tinyiewe kata makati kata nyiewe gine. Be thothgi wainde gi jo Pakistan marani gi supermarkets. Mago kende e gik moyaw. Kila mtu ni dala dukni olor, kila kitu olor. Aron pije maoko kuno mane wantiere kachiel koda gi pawinyo gin kuno gi kuma oloro gik moko dhi mbele kaka ne gidhi to molo chutho owacho ni kaluwore gi kaka osebedi ka itayo weche ma Covid e Kenya ka ng'ikruok nitiere piny to molo chutho nikech osiptende mawa bende olengore nyakonchiel mago kweche na mago weche macho kairi live kod Dr. Mark Okoa. Daktari kama ng'iyo gik moko kaka timore Kenya kairi un jo manitiere oko and nyaka bed ni kadala ok dhi maber to bende gini mako kendo gini bende miyo uluro king'iyo Kenyan politics, Kenyan development, tielo mar ariyo mar Jubilee ni eri ineno ka wan kar kanje dong gi wang' mumenyo go oko ing'eni pinje ma oseendelea ka kendo king'iyo siasa gi tiyudo ka kaka gitimo siasa gi kata kaka gitimo maendeleo mar piny opogore gi marwa ni kabisa kendo mano en area ma kane wanyalo temo mondo wateme wasom kata walan from kaka gi operate nyalo bedo maber nikech iyudo ni pinje ka gin gi siasa kendo gigo siasa kendo seche moko siasa gi kecha ahinya kata election mane gitimo mar last year then 2019 December emane gitimo election mar parliament mano loso sirkal iyudo ka siasa ger ma jo Labour gi jo Conservative siasa gore ma dhano yuare kabisa lakini service delivery to be affected hivi wago siasa lakini tija chande ibro yudo ka kata jok ma raia ma timo tije gi makawaida ibro yudo ka ng'ato wacho ni en ja Labour ng'ato wacho ni en ja Conservative lakini ngimagi to dhi mbele kaka dwarore nikech civil service ne gidhi gigolo oko mar siasa completely kendo onge influence en mana ni koro ka party moro win tibro yudo ka koro policies gi ema gi implement koro inyalo yudo some restructuring lakini dhano ma kawaida tibro yudo ka ngimane ok olokore to kinde ka thuro ka en siasa wani oriwore gi development ma ka party ni win ting'e maber ni koro in yudo yuto to ka party ni lose ting'e maber ni in koro in kech kendo in tabu itemo wacho ni oko onge weche mag mibadhi kata matin kata mana ne gini maro mar joka ng'ane waratimo kama mibadhi nitie yes. Ok anyal wacho ni onge kendo kiluo kata international news matin mosebedo in the past let me say about 10 or so months kata UK kanyo jok moko ma thuro ka waluongo ni Covid billionaire nyawi chuka gin be ni wacho kata Fox News no men kabisa Covid billionaires go ni kocha be nikech yudo ka kaka jo Conservative gine makoro gine etelo e piny ma UK iyudo ka sani koro ka tenders go itimo to gidwa ni gimi jogi
Mano is the best practice. But the only difference, yes, and nipo yudo the impact mag gine corruption gigi. Ok serious kaka mathuwa. Okay, maru ni mahinyo jae. Ike turwa ka pod wan jok ma wan piny ma economy mare ni piny. Koro ing'eni kaka koro we wuoye Kisumu kwa mfano. Yes. Kisumu ka ibiro yudo ni pesa ma wayudo koa e national government mikele county level and about 8 billion thereabout every year. Koro 8 billion ni pod wawacho ni is not enough. Ewa mineno ka health sector pod gore gi pia. Iyudo ka bende development maduong' kata Kisumu ka koro wadwa wacho adier kata malich minyalo wach tire kia Europe. Wawacho mana ni nitiere city center. Kata gik Kisumu in Europe. Okay. But adi bi Kisumu. In Europe, Europe, not Europe. Okay. Yes. Lakini ibiro yudo ka concentration mana city center. Yes. May give some few sub counties. Eminya yudo ni awinya neno ka nyakach kocha biro ga highlighted ahinya giba kama otim kono, giba kama otim kono. Seme bencha neno ka ogere gimoro kendo maber. But ibiro yudo ni most of our rural sub counties kata wards iyudo ka maendeleo pod ada bire wach mar Kisumu County telo mar ariyo mar chenro ni eri. Yiena mondo mi atieka wang'u kaka umenyo Kenya chande. Yes. Ka ung'iyo iret ma Kenya kedo godo kod mibadhi magiwacho, Kenya kedo koda ka gi sectors moko bende nikech chik noloki ma bende nugo kura mano keto jogi ketelo kata nugo ne joma moko. Be uneno ka pinyu ma Kenya en serious en loko ngima japiny, en serious e kedo kod weche mag mibadhi, be uneno koso credit onge kata matin? Aneno ka thoth jotelo gi temo. Kendo second term mar President Uhuru Kenyatta ni adier ban kende ni osetemo kaka dhano mondo o break the jinx moro manitiere ga e kind go koko e wach corruption kod gorruok gi corruption. To okaneka pod impact nitie. Yes. An kaka nene kata seche moko ka wago mbaka ka wantiere pinje ma oko kucho kaka waneno ka nitiere conflict between the real fight against corruption kod prosecuting corruption itself. Apparently nitiere problem moro within the judiciary ka. Nikech ok gimi corruption cases the intensity kata weight more deserve. But the judiciary bende yuak ni serikal otwe lwetgi. Yes. Outgoing Chief Justice bedo ka yuak wacho ni pesa noko mega ber budget gi no ngad by the way from 200 million to less than 50 million. 2 billion by the way to less than 50 million. Kendo ng'iyo kendo gik matimre kaka thuolo mar judges bende ne odi ma osebedo komanyo kata mana bura kende mondo rom gi keto ko nyalo romo godo. Ayie ni mana dier kendo gik ma the former Chief Justice ne wacho. Most of them ne gin gik ma credible. Lakini bende gigi koro nyalo bagi. Ni to koro ng'ama waket blame kuom ng'a. Sirkal be yuak ni gionge pesa. Iwinjo ka nyoro, odiochieng' ma nyoro, the cabinet secretary mar finance nye yuak ni odwaro ni mondo bunge odhi omed negi that mabene na diere ni Kenya za mondo gitimo nan gi med holo mondo giyud pesa ma ginyalo riapo go sirkal. Koro the issue is wantiere gi a problem in corruption. All right? The central government wacho ni gitin gi pesa. Judiciary wacho ni gidwaro pesa. Koro watim nango mondo wa succeed the fight against corruption. Nikech corruption ni beking'iye fight against corruption is indirectly proportional to the issues ma jogi wacho. One lose pesa mang'eny kabisa, billions. Almost iwacho ni averagely about 30% of the national revenue dey corruption. If that is the case, then fight for corruption you be successful. Then a dear man kende ni sirkal bro save pesa mang'eny ma di not the corruption. And then pesa ni magi save ni. Part of it nyalo fund even the judiciary. Benitiere duoko kata solution ne midhiero ma piny Kenya bo nyalo bedo gi geno to un kaka joma man oko. Be gino mako koso un usedhi oko winjo maber winjo ni ngima konyo ni maisha London un kare koso matimo. Maisha London bang' nyeri machuok kende live chenro mar kuku mar wach daktari Mark Okoa omenyonwa kendo wakolo wang' nero ma oko ka gimenyo gik matimore Kenya ka siasa ka chiel kod ka ikedo gi midhiero pogore molo chutho Kisumu County iwacho ni Europe osedhi Europe onyalo ng'iyo ni to gichal koso gichal kigole kanyo nikech Lolwe TV gini en marwa.
live chenro mari mar kuku mar wach daktari Mark Okoa chieng mokwongo kane ker machon mar Afrika Milambo Nelson Mandela nowuok e jela nowacho ni kik mondo mi piny mar Afrika Milambo ng'i gige mosetimore chien to gi kaka piny dwa dhi mbele molo chutho giket maino margi e gima joma ni oko wacho nono beni timore kargi machiegni chenro mari mar kuku mar wach mar ariyo wago mbaka kod Dr. Mark Okoa e tielo mokwongo kizungu wacho ni for the first time ever kom maliet mondo wach pache. Dok aweyo samana penji ni to unoko kucho chonde winjo mano ber wi wil gi chien kaeri koso chien matimore chien ka bedo mako ngima u. Chien gimatimore chien ka mako ngima wa kabisa kendo o impact kata nyalo wacho ni o affect kaka dhano dak oko kocha directly. Mokwongo igeni wan kaka jo Afrika kata inoko kocha tinge maber ni in gi dala mwalo kocha kaka koro wan ka itikan Scotland kucho tang'eyo ni dala wa nitie kano ei Kisumu Kenya ka ma seche man kucho ripode ma dala yudo ka nitiere gimoro motimore ikona simu anyalo oro tunglu moro ka nitie maendeleo na moro madwa timo ka aoro koro ing'eni seche ma wadak kocha wachalo jok manigi mieche ariyo omiyo gima timore ka impact lives wa kendo impact kaka waparo directly to iwacho ni seche ma wan kocha to wawinjo maber koro wiwa samoro nyalo wil gi dala adier man kende en ni kiwuoyo gi kaka jo Kenya manitiere pinje maoko gi thothne kanyalo wacho asewuotho e pinje mag Europe bende seche ma nyicha dak UK ni aseyudo thuolo ma wuotho e pinje mopogore e Europe kanyo kendo aromo gi jo Kenya kuonde mopogore adier man kende en ni kane bed ni thurwa ni nyalo bedo ni maendeleo mare thuolo mag yudo tije kata sikunde mabe wantiere go kaeki ni nyalo bedo kata e kiwango manitiere oko kocha to thoth jowa manoko samoro dine oko udhi oko mano en paro masewinjo kuom jo Kenya mang'eny masewuoyo godo e pinje mopogore gik ma oko nyalo bedo dala kae thoth gi ok dowuok nikech ibro yudo ni nitiere thoth jowa manoko e yore mopogore kaka ji odhi oko kono ji dhi e yore mopogore jomoko risk their lives moloyo to jowa mawuok e pinje moko manitiere conflict e Afrika kage jomoko yudo ni giketo ngimagi e kiwango marach kabisa mondo giyud thuolo ma gidhi kuro isewinjo jok moko mang'ado kenegi boats across the is it Mediterranean moko tho moko bende samoro ikao itere prisons kamano mago timore nikech giparo ni ka gidhi e pinje mag Europe to gibiro yudo gima onge dala omiyo wan bende kaka jok ma osewuotho e pinje go wagomba ni kane ji nyalo riwo wigi mondo wan bi wager turwa obed maber kaka pinje ka thoth jowa ok nyal wuoka to mar ariyo winjo maber ok winjo to wawinjo maber mano na dier winjo to wawinjo thoth wawinjo maber tok te okay thoth wawinjo maber nikech kidhi kocha ka intiere gi somo malong'o kata gi experience be maber te nyalo yudo tich manyalo miyi pesa maber ma samoro ingo ka though cost of living be ni malo but inyalo yudo pesa maber and then the stability then gimachielo en infrastructure ber kocha ineno gik mago be but nitie gik machielo manya ka ok awacho taparo ni abiro bedo ni atimo injustice ne jowa modak oko thoth jowa manoko ok gin jok ma nitiere gi somo kata kiwango man malo manyalo miyo giyud tije malong'o kocha koro thoth jowa adier man kende ni thoth jowa timo gik ma waluongo kocha ni odd jobs iwinjo mondo tije mag lwedo either nikech samoro immigration status mare ok ni kare kata samoro en e sikul kaka wan kata an anyalo wacho ni seche manyocha an e sikul manyocha somo seche ma pod in gi visa mar student no oyieni mana tiyo 20 hours kende koro koyieni tiyo 20 hours kende ka ok iyudo thuolo per week 20 hours per week kende moyieni tiyo to 20 hours per week no tin makionge gi funding moro manyalo konyi 20 hours no kinyal tiyo miyud pesa michulo go rent miyud pesa minyalo chamo gi gik makamago koro ka ok iyudo
thuolo kaka an nyalo gone Nyasaye erokamano nikech kana donjo to nayudo thuolo koro napuonjo e university moro ma local kanyo. Nachako gi university manasome iluongo ni Aberdeen University. Napuonjo kanyo. Then a neighboring university iluongo ni Robert Gordon University no pocha because they seriously needed someone with my qualifications. Koro na kana achako puonjo kono koro awe puonjo Aberdeen koni. Koro napuonjo mana Robert Gordon kocha. Koro to but podi kata kapuonjo kono to they were very strict. They ok nyal miya hours moingo 20 per week. Nikech mano is a legal issue. Mane chik man kanyo. Koro yudo ka pesa midhi yudo 20 hours a week ni okoro mitimo gik madini gombo temo. Koro mano limitation man thoth jowa modhi kucho kaka students yudo. Secondly, thoth jowa mani kono ma sombgi samoro ok ni mala ahinya. Koro thoth gi gin gitimo mana tije mag lwedo. Like jomoko ng'iyo tiyo nitiere gima iluongo ni care homes. Kama wasungu ma samoro ikgi oseniang'. Koro dendgi ojony. Jopidi. Koro iketogi ginene care homes go. Koro indiko jok ma ng'iyogi. Samoro kodwa chiemo nyalo miye. Samoro ka en gi yadhe moro monego muony samoro koro idhi miye yadhno. Mak nyaka chiemo rogo kodi mbaka kendo. Apani duoga ne next joma nyien no mbaka kodi. Gima kizungu ni the plight mar Africans penje kuma oko. Nikech picha ma samoro nyathi matin neno Kenya kairi. En ni abedi maduong' adhi kuma daktari gintiere chande. To kwa ngintiere jomoko kuno yudo maneno masandore. Waduoga ni Kisumu jaduong'. Kisumu en Europe koso ken Europe. Giwangu kaka joma ni oko. Koro ang nubed Europe nade makata nyoro moko Kisumu boys roundabout kacha makata kaka wuok onge. Europe wani ok wakete kata traffic light moko Kisumu boys roundabout. Europe onge jam. Europe nigi jam to en jam ma iluongo ni regulated. Ok idhi tuomo wadu kata tuk kata japikipiki. Jogo be wadu kocha. Jo pikipiki gi wadu nyaka polisi ne kanyo ma nyaka jondiga be nitie. Koro kaluru kendo. Polisi ka be samoro ol bokoro yudo mana kogo simu. Apeka gi chieng' marieny Kisumu kanyo. Koro I know ni ok wanyal compare kaka Kisumu kata gi pinje ma oko mosetendelea ka. Nikech wan magwa gi pod iwacho ni gin pinje ma pod dongo, developing. But nitiere achiel ariyo moko ma wanyalo timo sani ma ok ochuno ni nyaka wariti. There are a few things, order, nikech koro kaka city management marwa ma Kisumu ka. Nitiere achiel ariyo moko ma they don't have to wait ni nyaka chieng' moro Kisumu bed ni ochopo level mar kata New York eka gitem. But like, kiwang ineno ka telo mar governor Peter Nyang'nyong'o ineno ka otiyo koso kotiyo. Anyway, I'm only 1 week old ka. Koro okanyal bedo gi the best person. But niko ni samunga oko to ung'iyo ga gigine. Yes. To king'eni siasa ka kata telo ka endi nitiere ginene nitiere strategies mopogore kaka ji Lolwe. Inyalo yudo ka America kucho adwa compare ni America. America kucho Democrats wacho ni mondo gi raise tax ne jomo mewo mondo pesa yudre mang'eny manyalo konyo jomodhier. To Republicans wacho ni gi reduce tax ne jomo mewo mondo jomo mewo go yud pesa mang'eny ma ginyalo invest go kas gindik jomodhier. Iwinjo. Koro kendo mago are two different policies. Policies mag economy mag piny. Koro kibiro Kisumu ka, wanyalo wacho ni mondo walos town faith maler kabisa. Jok budhier gi wakaw wafechi wagol gi gik magiuse mochido gi wamuko ko tere mondo wasungu wapanda diere mondo wasungu ne ni turwa ni ler ka gibiro to gipaki jomoko be ko biro wach ni ka Europe mondo gitimo nade gibigi invest. Koro mane gima wageno ni saboro iwe kama mondo investors ko biro to koro gine ni ka conducive mondo gi invest. Kama no timore to wanyalo wacho ni mano advantage. To kadipo ni mano kotimore ting'eni koro wadhi laldere. Nikech jowa wadhi bedo ni wanego wasimu ko joma tin chande wamuko yo mar yuto ng'ama dwa biro chabe kubiro. To ang'eyo ni nitiere Afri-Cities convention ego be nitimore kaendi later higa ma bende thoth ji kiwinjo mawuoyo jok ma beto ng'eyo matin mawuoyo e street ka giwacho ni mane focus mar sirkand Kisumu County ni gidwaro ni giket city obed e level moro ma ka Afro-City summit no biro ka to joma moko ka be nyalo neno ni management temo loso city. To gimachielo be nyalo bedo ni to ang' no
yuer jowa gi tete gi kaka giyuto nikech conference mabro bet either 1 week kata 2 weeks ka wang jogi osedok to wan wadhi dong nade thurwa ka iwin koro mano be gima chielo manyaka wang'e I don't kik gini wuok ni awacho ni ok adwa muk gik moko kata ni mondo los town obed maber. Daktari Chenro ni ong'e ni iwacho pachi maonge luoro. Mana dier I want to clarify bottom line is Kisumu dongruok nitiere koso onge. Akiana measure dongruok ni nade nikech gima ng'eyo ni there is no new investment in Kisumu mosebiro mosendiko jowa onge kambi manyien mosebiro mosendiko jowa. Ranking telo mar ngire Peter Nyang'nyong'o in a scale of 0 to 10 inyakite kanye? Anyamie 2.5. 2.5. Yes. Nikech Kisumu is still a net importer of food. Yes. Kisumu County is still a net importer of food. Chiemo mawachame Kisumu odugo ke counties mamoko. Iwinjo? Yes. Kidhi wacho gimoro earlier ni kidhie sub counties ma rural kaka ana wuok Muhoroni kidhi Muhoroni kacha. The visibility mar projects mag county are very minimal. Kwanza kidhi kate e ward na. Yes. Yore miwacho ni mag county. Health sector iwacho ni mag county. Koro health centers gi dispensaries mantiere within the ward. Aya ECDs biwacho gi. Like in my I have not seen a single one constructed. Mak paro no jadunya ko botim chedo moro dongo manyene director mara zero nyisa ni sacho rumo aron gik matimore Kisumu kar kai dongruok mar ganyalo kete atamalo 2.2 mano manyiso ni gidong kod atamalo 7.5 mondo megi chop kama nyalong ni 10 ma tich matiri penjo maduong en Europe adiri koso kenro mano menyaka no manjo ge komosiwuothe penje ma oko kendo chako duogo dala kairi maka kete ratil mara diri ratil man thuolo nyinga en Haron Otieno kapoka weje duo ni kamera ni ter wach moro mo kapenji paro mari mogik kiloso kod piny luo maneni kairi jedo. Erokamano inya Wood John. An gima nyalo nyiso jowa moloyo ahinya jowa ma Kisumu County en ni koro wachako higa manyien. Nyaka wanyagre, nyaka wati matek. Nikech tiyo ni matek ema nyalo pidhi, ema nyalo loko ngimani. To telo marwa mar county bende wakwayo kendo wawuoyo kodgi ni needs kata development oken mana city kende. Wang'iye uru sub counties ma oko ka, wawuoye uru gi jowa, to gima wawacho gi jowa go waketi e tem mondo lokruok obedi nyaka ne jowa ma bende nitiere villages modhier ka. Mane gima duong' manyalo wacho ahinya, but for ne osiepena mabe moko pok aromo go nyaka nyabi antie kendo ang'e ni wabiro go mbaka mang'eny, wabiro loso kendo kanitiere chai moro to wabiro madho. Okay. Kar chai kanya bro kete maino to kod limbe mari bodogo next time bende. Tire gik mathoth anyama puonjore twagni rija neno malo le TV mokwongo kuom gima duong' ahinya ne inyalo kawo pesa miketo suro dhi malo ne jogi koma ni godo kai paro ni ibro kawo pesa kuomgi mondo iting godo ngima ng'ama ne piny to mondo chutho inyalo duoko suro piny ne ng'ama ntiere godo chande mondo bi o invest malache mondo mi ng'ama ntiere piny kare oyud kama nyalo dhiye duto tek ng'iyo en miyo ng'ato rech mondo cham kawuono ni kende kaachiel to kod miye puonje luwo rech mondo cham nyaka chieng. Mano paro mogol kod migosi Dr. Mark Okoa abro kwayo chako dogo duka iri kendo nikech paro machalo kod mar neri en paro manyaka bika live chendo mari mar Kuku Mar Wach elo kamera men maga James kachiel kod Alex kachiel to kod lady achiel kende e team mar jo kamera nyadendi Sophie kachiel kod kage senior most Zeru Babelero kamana hinya kumkete Lolwe TV wachako dogo time kendo chieng machielo gini en marwa Wagoti bwana. Eno kwa